gima koro dako ni tame. Doge moko. To kiwuoyo kode simu to wuoyo maber sana. Aworo wach makamano. Michael, wach makamano ni sero. Naneno ka imbe ni wacho ni achiel kuom jogo kuma bendo setemo weche mag Hera mbui. Wach no ta sero. Sero ok gima yot. To chir miyude mbui kanyo kindiko. Samoro nyalo aparo ni chir makama biro nikech Sharon kata an seche mapono natiyo kod simba kane ot kacha bingeni at the comfort of your home. Koro chir no biro kose chir ni yakane. Chir ni biro nikech mokwongo kako wacho no nitiere joma kise ng'iya kama indi to luoro donjo kuome. Gima koro nyalo wacho ni wache maneno osepange pache ka olal te. Ang'o meni mano timore? Do gima miyo mano timore ni nitiere ing'eni dhano nyuol nitiere ng'ama en introvert nitiere ng'ama extrovert. Ng'ama introvert mondo mi owuo kodi ka un achiel kachiel ok en gima yot. Then nitiere jok ma bende en insecure king'iye to samoro neno ni neno feature moro e dendi ma oloko pachi. Koro wach mano onego neni cha oneno ka gima isejaje. Koro miyo chir manen go gano biro ni godo cha lalne. Lakini ka koro entiere comfort mare kar yueyo mare maber ma koro weche odira e mbui. Odiro mistari ma piny lis. Anyiko korka kori nene nang. Aneno ni an as ka awuon asetemo